Buch jopiny chakore sani kawuono wago mbaka mar pur mar niang' gi wach mar sukari to wawuoyo gi Richard Ogendo men jagoro maduong' Kesga ken dala ma Kisumo. Kesga en Kenya Sugarcane Growers Association kata jopith mar niang'. Richard, erokamano ahinya kuom miwa seche gi dala ma Kisumo kanyo. Wachaka neni to ang'o marach gi pur mar niang' ni in kinene? Trevor, erokamano oimore ahinya. Kenda mor mar biro e studio mar Ramogi kawuono mondo watwak e weche mag niang'. Ni to koth nochako gowa kanye, to wan kanye to nego wadhi kama nade. Ing'e ni shida ma itemo los wachne sani ochako in the 90s ka President pod en Moi, Daniel Arap Moi. Koro nitie IMF gi World Bank noketo certain conditions ne iluongo ni structural adjustment program. Koro kane gibiro gi magi to nokelo todo economy moyudo ka companies kaka Moroni, companies machalo Moroni, Chemelil, Miwani, Sony koro ok nyal cope. But the eventual result en ni siasa be nodonje. Nikech ka treasury ne dwa konyo nikech Moroni ndalo no the MD ne en bwana moro jathurwa moro kaluongo ni Fred Okech. Treasury ne golo 500 million mondo dhi ostem kapok Moroni gi Miwani odhi receivership. To josiasa mathurwa ka odhi olando kapok president olando. Koro president yen owang' nikech ne nitie by election Kisii. To tamore ni pesa no koro ok bi. Ema no send these two companies into receivership. Koro gimitemo thiedh sani ni nochako chon, ok en gima sani. Gisani tineno ka thurwa ka kambe ma thurwa kolor apani mano ung'eyo kendo kata in gi niang' moro mochiek mitere sani onge. To jadung mago biro nikech kanoseyud gima ne chandowa moket sheria iluongo Sugar Act 2001 to bang' higni 10 in 2013 kapod patient pod ithiedho to chako miye doctor manyien iluongo ni AFA Act gi Crops Act ochako kelo new treatment. Kuro treatment ni to kuro send the patient into ICU. To ntiere paro moro Richard ka endi ni jopur